kamano, en okinyi majaber ma Saulo oloso thuolo mondo awuoye kodi e studio ka janeno mar LTN. Agone Nyasaye erokamano moyawonwa piny nono mondo achak aromie kodi e studio ka. Nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu County, e gweng' miluongo ni Kogony, buto Korogonda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Kanisa na maleme en duond warruok kod chang e piny Nairobi ka. Ayudora e gweng' mar Lakisama e bwo Bishop Barak Odoro, kendo askofu wetu mama mahero gi chunya mageno ma Nyasaye nowiro. Nyasaye mondo gwedhi kama entie. Erokamano janeno, ka ok aketho saa. Thuon wach ma kawuono adwa wuoye wacho ni ng'at modong'. Adwa wuoye ng'at modong' nikech ji mang'eny osedong'. Kata kawuono nitiere mama manena ka sani, kata jaduong', kata nyako moro, kata kijana moro modong'. Tiende ni nitiere gimodwaro to pok otimorene. Tiende ni koro odong'. To an ka mondo awach ni nakelo Nyasaye mangima, Nyasaye madwaro jomodong'. Omiyo nowuoyo Daudi, no otimone Mephibosheth maber. Itingi ma Daudi nopenjo jalno wach moro. Omiyo an ka mondo awach ni Nyasaye dwaro jomodong'. Mano Samuel mokwongo, Samuel mar 2:9. Daudi nopenjo Mephibosheth wach moro, notimone maber. To nitiere wach moro ma Daudi nopenjo. To kapok adhi mbele, adwa ni kul wi mondo weche duto te wakete lwet Nyasaye. Agoni erokamano Wuoro Maler, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo weche madhi yalo kata Injili madhi puonjo, wach madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu majawar. Janeno ka ok aketho saa, mana kaka wacho ne thuon wach ma kawuono adwa wuoye, wacho ni ng'at modong'. Mane thuon wach, topic na tiende ni ng'at modong'. Ji mang'eny osedong'. Wawuoye gi jomodong'. Kendo dong' to rach mama. Jaduong', kijana, nyako manena ka, dong' rach. Ang'eni ka thuolo ni bete kom kanyo mos mondo iwinje wach ma Nyasaye okelo kinyi ma kawuono ne. To wach ma wuoye en dong'. Ji mang'eny osedong' e weche mopogore opogore. Dong' nyalo kelo wich kuot. Dong' nyalo kelo achaya. Dong' nyalo kelo nyiero. Tiende ni ng'ato dong' e wach moro. To kinyi maber, wabiro somo kodi Samuel mar 2:9. Wach mane Daudi openjo, wach ma simple. Mabiro somo kodi muma. Maimo mi adwa ni kama intie ibidi kaw mumbi. To kawuono abiro lamo gi ng'ato ma wacho ni pastor ane madong'. Nikech ji osedong'. Samoro en tich misemanyo to kiyudi, ji yudo. Ing'eni mano dong'. Samoro en tuo mosesani ndalo mathoth. Ji yudo chang to inonge breakthrough mineno. Ing'eni mano dong'. Awuoye jomodong'. Samoro ji yudo nyiri, mon magikendo, to ito pod idong'. Samoro in nyako in ka, inena ka sani. Nyiri weti ni yudo chuo, to in pod idong'. Wawuoye dong' yaye, dong'. Ng'amodong'. Samoro en kong'o mogo ot kata dala. Kineno jaod ng'ane nowe kong'o. To in chuori odong' e kong'o. Mano dong'. Samoro en ohala manolwar. Kata mitemo mondo ichaki to ok dhi. In idong' adong'a. Mano dong'. Samoro indiko ji tich. Permanent. Itok ndiki. Ing'eni mano dong'.
awuoyo gi ng'amodong', adwa ng'amodong'. Ng'amodong' ema adwaro, ng'ama pok odong' ok adwaro ng'amodong'. Mawacho ni pastor, an maneni ka san, an ema dong' e wach moro. Ji yudo nyithindo, nyuolo kendo ting'o, to an adong'. Wawuoyo dong'. Samoro en chi liel moro, ma ka chwore nonindo to noweye gi ot moro matin. Ng'ama geri ne onge. Ing'e ni mano dong'. Samoro inena ka, churi pok otero dhok dala. Tindege norumo. Ing'e ni mano dong'. To kawuono nitiere wach ma simple mane Daudi owacho. Wawuoyo gi jomodong' yaye. To kawuono akelo Yesu simba. Aduogo ga ni sule mar okinyi chieng' jamondo. En odwaro ga jomodong' mowe, mosenyier, mosecha, ma piny osejwang'o, mondo otimne maber. Ndiko mar Samuel mokwongo, Samuel mar 2:9 e wang'e. Somumbi ta somo mara. Muma wacho niya, Daudi nopenjo niya, dipo ka odong'ie ng'at moro ma dhood Saulo koso mondo atimne maber. Awacho na wuoyo jomodong'. Daudi nopenjo niya, dipo ka odong'ie ng'at moro ma jadhood Saulo koso mondo atimne maber. Tadek wacho niya, Ruoth nopenjo penjo niya, dipo ka odong'ie ng'at moro ma jadhood Saulo mondo atimne maber kaka Nyasaye dwaro. Achani ng'ato be winja ni Ruoth omedo penjo niya, dipo ka odong'ie ng'at moro ma jadhood Saulo mondo atimne maber kaka Ruoth Nyasaye dwaro, ok kaka pastor Omedo dwaro. To Ziba nodwoko Ruoth niya, Wuod Jonathan moro pod nitie matine ne ong'ol. Ruoth nopenjo niya, en kanye? Ziba nodwoko Ruoth niya, iwinjo rabi? Pod nitie. Iwinjo rabi? Pod nitie Wuod Jonathan moro matine ne ong'ol. Awuoyo gi ng'amodong'. Nikech Ruoth owacho niya, be nitie ng'amodong' mondo atimne maber. Nitiere ng'at moro, Wuod Jonathan moro, matine ne ong'ol. Ing'e ni ng'ol tiende ng'eny. Wawuoyo ng'ol kawuono. Tuo mano ng'ol. Koso dichuo mano ng'ol. Koso tich mano ng'ol. Koso nyathi mano ng'ol. Ich machwer mano ng'ol. Ohala mano lwar mano ng'ol. To Ruoth nopenjo niya, be nitie ng'amodong' mondo atimne maber kawuono ok kiny? Ruoth nodwoko niya, pod nitie. Ziba nodwoko Ruoth niya, pod nitie Wuod Jonathan moro matine ne ong'ol. Wawuoyo ng'at moro madwaro Nyasaye otimne maber. Samoro en tuo. Ji chango to en odong'. Wawuoyo gi mama moro kata jaduong' moro kata nyako moro mane na sani mane ndio otanda mar midekre. Samoro en osiptal kanyo. Ji chango to en odong'. Kawuono Nyasaye wacho niya, be nitie ng'amodong' mondo atimne maber. Kawuono chango. Wawuoyo jomodong'. Samoro en wich bar. Mosebari higni mathoth. Ji chango to in idong'. Kawuono be nitie mondo Nyasaye otimne maber. Samoro ng'ato nena kama osedong'. Jachien nokete gi tuo mar pressure. Ji chango to en odong'. Kawuono Ruoth penjo be nitie ng'amodong' mondo otimne maber. Samoro en tuo maringe chogo kata ringe remo. Ji chango to in pod idong'. Be intie ka mondo Nyasaye otimne maber.
Samoro nena ka nitie tuo mar ndulume. Samoro asma ji chango to inidong. Awuoyo gi jomodong nikech Ruoth timo maber kawuono, Ruoth changi kawuono, okiny. Nikech owacho niya, be Dipo ka odong' e ng'at moro ma dhood Saulo mondo atimne maber kaka Ruoth Nyasaye dwaro. O kaka ane madwaro. Bendo kaka ine midwaro, to kaka Ruoth Nyasaye dwaro. Wawuoyo gi jomodong. Mamoche ni pastor ane madong, adier adong. Samoro en tuo. Kaka ing'eyo sane piny korona omako piny duto te. Onego chuo kaachiel gi mon. To nitiere ng'ama nena ka modong. Ji chango e quarantine. Teno odong e quarantine kanyo. Wawuoyo gi jomodong. Be nitie ng'ama odong mondo Ruoth otimne maber? Ruoth nitie. Ruoth po nitie. Be nitie ng'ato ka manena ka sani ma ji yudo tich ta en pod odong ok onyal yudo tich? Awuoyo gi jomodong. Adwaro mana ng'ama odong. Mamoche ni pastor ane madong. Be nitie ng'ama odong? Iluongo ji tije. Ose apply. Iluongo ji. Ta en odong' adong'a. En mari keto piny. Wawuoyo gi jomodong kawuono kinyi. Nikech Ruoth wacho niya, be nitie ng'ama odong mondo atimne maber. Kawuono Nyasaye kelo tich. Wawuoyo gi jomodong. Mawacho ni pastor ane madong. Nitie ng'ama odong kama nena ka. En kodhi manyo tich ting'ise ni hakuna kazi. Kuja kesho. Mano ng'ama odong. To kawuono Ruoth wacho niya, be nitie ng'ama odong mondo atimne maber. Osiepe mani somogo, kigo picha tiyudo ka giyudo tije, kendo gin gi tije madongo dongo. To in idong' ok inyal yudo tich. Jachien oketi tich mane ok isomo, idong'. To Ruoth penjo niya, be nitie ng'ama odong mondo atimne maber kawuono ok kiny? Wawuoyo gi jomodong yaye. Kawuono Ruoth nitie, biro mako bade ng'ato kawuono. Wawuoyo gi jomodong mawacho ni pastor ane madong. Indiko ji permanent. Ta an adong, ok ndika, an adong mana casual. Ing'e ni mano bende dong. To kawuono winjo ka Ruoth kelo tich. Wawuoyo gi joma wacho ni pastor ane madong atier. Kata kiwuoyo kamano ane madong. Nikech adong ma ok anyal yudo tich. To kawuono winjo ka Yesu kelo tich. Wawuoyo gi jomodong. Samoro nyako moro nena ka sani odong adier, odong. Nyiri wetegi dhi katedo kendo yudo chuo, to en odong ok onyal yudo dichuo. Wawuoyo gi jomodong kawuono. Ruoth nobedo penjo niya, be nitie ng'ama odong mondo atimne maber? Adier Ruoth nitie. Nyasaye nitie ng'ama nena ka sani e lolwe. Adier Nyasaye mama ni odong. Adier nyako ni odong. Nyiri wetegi dhi tedo to en odong. Kawuono lor mondo itimne maber. Awuoyo gi jomodong mawacho ni pastor ane madong. Nitiere nyako moro manena ka sani odong adier e dalagi. Nyaka nyimine maluwe osedhi tedo te. En odong. Openjore na ang'o matimore kit ngimana. Ok onyal explain gima timore e kit ngimane. Ruoth nyako ni odong. Kawuono lor mondo itimne maber. Nikech abiro lamo kodi. Daudi nowacho wach moro ma simple. Be nitie ng'ama odong? An bende penjo studio ka, be nitie ng'ama odong mawacho ni pastor ane madong? Samoro nena ka idong atier. Nitiere nyako manena ka modong. En kodhi tier to nyaka ndowano ivunjike. Tindo tedo kode 4. Odong adier odong. Oonge kwe odong. Samoro wuon gi monyuole wacho niya,
Kaw nyithindegi duok ne wuonegi. Nikech gin ang'wen ma wuonegi opogore opogore. Awuoyo gi jomodong'. Dong' kara nyalo kelo achaya. Dong' nyalo kelo wich kuot. Dong' nyalo kelo nyiero. To kawuono Nyasaye wacho niya, be nitie ng'amodong' mondo atimne maber. Ruoth nitie ng'amodong' manena ka e studio. Wawuoyo gi jomodong' kawuono nikech awinjo ka Ruoth Nyasaye timo maber kawuono okinyi. Akia ni ng'ama be winjo mawacho ni pastor an ema dong'. Adier. E kind nyiminena. Chi yudo ji dhi tero to an adong'. To kawuono awinjo ka Nyasaye timo maber ne ng'ato. Adier nitie nyako manena ka modong'. Jachien dino miye nying. Nago come back. Odong'. To Ruoth penjo niya, be nitie ng'amodong' mondo atimne maber. Kawuono awinjo ka Ruoth timo maber. Nitiere mama manena ka sani. Kata nitie ng'at manena ka sani maonge kwe mar ot. Adier mon wetege kwe nie utigi. To en kong'iyo ngimane otong'. Kwe ok nyal bet e ode. To kawuono Ruoth penjo ne be nitie ng'amodong' mondo atimne maber. Kawuono awinjo ka Ruoth timo maber. Kawuono Ruoth Nyasaye timo maber. Nikech onge gima tek mane osetamo Nyasaye. Nitiere nyako moro mang'enena ka sani. Ng'amodak goloko ne pache. Onge kwe mar chuny. Tiende ni jaode mano kendo kohero. Odong' onge kwe. Akia ni ng'ama winja ka sani. Mawacho ni pastor ane maonge kwe. To kawuono Ruoth wacho niya, nitie ng'amodong' mondo otimne maber kawuono nikech Ruoth kelo kwe. Be nitie ng'amodong' kawuono. Modong'. Matinde luongo ni ng'atni. Matinde luongo ni gini. To Nyasaye nomiyi dichuo kata ng'etni. Kanu kendo rupuero tini dong'. Ini luongo ni gini kata ng'atni. Awuoyo gi jomodong'. Mawacho adier ni pastor an ema dong' aonge kwe mar ot. Ok anyal bedo go. Nitie ng'amodong' ka sani manena ka. Tinu luongoru gi nyinge le. Mano ng'amodong'. Nitie ng'amodong' kama sani manena. Ng'ato nide sitting room, ng'ato nide bedroom. Mano ng'amodong'. Onge kwe kong'iyo wetene. Kong'iyo mon wetene. Kata kong'iyo chuo wetene. To ngimane dhi maber. Kendo kwe nie utegi. Tedo dong' adong'a. Kawuono Nyasaye timo maber. Ruoth nomedo penjo niya, be Dipo kodong' e ng'ato moro ma jadhood Saulo mondo atimne maber. Akia ni mawacho ni pastor an ema dong'. Kata yalo kama tadong' adier. Pastor kang'iyo pacha tadong' aonge kwe. Ok anyal nindo otieno aonge breakthrough. To kawuono Ruoth obiro e studio ka mondo otimne ng'ato maber. Mawacho ni pastor an ema dong'. Nitiere nyako manena ka kata mama moro manena ka sani. Odong' adier ji yudo nyithindo to en odong'. Odong' adier. Nyaka nyithindgi yudo nyithindo to en odong'. Osiepege yudo nyithindo to en odong'. Wawuoyo gi jomodong' ma Nyasaye olor biro ka mondo timne maber. Ne samoro isemadho yath. Lokruok onge. Idong' adier. Duoko pod onge. Samoro isedhi ir dakteche madongo tongo. Mong'e somo imine. Ji nyuol to in idong'. Kawuono Nyasaye olor mondo timni maber. Adier ng'ato nena ka sani. Ma samoro noriembe. Gi jaode mano kendo kohero. Adier odong' e kind mon wetene. To Nyasaye wacho niya, be nitie ng'amodong' mondo atimne maber. Kawuono awinjo ka Nyasaye timo. Nitie ng'amodong' adier. E ndalo mane otedi onge kwe. Nikech Ruoth Nyasaye pok omiye nyathi. Wawuoyo gi jomodong' ka kawuono. Adier kisomo muma mar Samuel mokwongo. Ma ok adhi somo. Adier ana nodong'. Kapenina ne yudo nyithindo. To ana ne pod onge godo. Adier ana nodong'. To kata ana nodong' kamano. Nitiere jal mane an odhi ire.
ma wacho adier mane penjo kasani ni be nitie ng'amodong' mondo atimne maber. Kawuono Ruoth biro timo. Akia ni ng'ato be winja. Adier kisomo muma ka Marika Beach. Kisomo Marika Beach 25 mokadhi somo. Nitiere mama manodo. Ma iye nosechwer higni 12. Luang nigi pekni mano osiepe mamane. Adier mamani nodong' kende. Luang nigi pekni mano osiepene. Wawuoyo gi ng'amodong' kawuono. Ma wacho adier ni pastor ane madong'. Samoro nitiere mama moro manena ka. En komako ito ijno nyaka luar. Adier ijno nyaka chwer. Nodong' adier e kind mon wetene. To kawuono Ruoth penjo niya, be nitie ng'amodong' mondo atimne maber? Adier Ruoth nitie. Nyasaye pod nitie. Nitie ng'amodong' e studio ka. Nyasaye nitie ng'amodong'. Kendo mama ni obet odong' adier. Jaduong' ni obet odong' adier. Kijana ni obet odong' adier. Nyako ni obet odong' adier. Japuonj onge kwe dhood chunye. Kawuono lori timne maber. Wawuoyo gi jomodong'. Mawacho adier ni pastor, ane madong' e kind mon wetena. Ane madong' e kind chuo wetena. Japuonj lori timne maber. Kawuono biro timore. Nitiere ng'at manena kasani. Nitie kijana manena kasani. Adier odong' e kind chuo wetene. Chuo wetene nigi mon. To en odong'. Okia gima time. Adier odong'. Samoro nena kasani. Nyasaye odong' adier. Ji kendo to en odong'. Samoro temo mawach ni igani ok luor. Kapok ayudo ng'etna. Kochopo to ndoa nyaka kepre. Odong'. Awuoyo gi jomodong'. Ok ng'ama oseyudo. Adwaro ng'amodong'. Mawacho ni pastor ane madong'. Samoro odong' adier. Okendo to mono weya. Odong' e kind chuo wetene. Okia gima time. Kodonjo od osiepene. Ayudo ka osiepene odak gi mon gi kwe. Gi mondgi gi kwe. To en odong'. Wawuoyo gi ng'amodong'. Ruoth Nyasaye nomedo penjo niya, be dipo kodong'ie ng'at moro ma jadhood Saulo mondo atimne maber? Ziba nodwoko Ruoth niya, Ruoth, pod nitie wuod Jonathan moro ma tiendene ong'ol. Adier gik makwano gi gin ng'ol. Ng'ol tiende ng'eny. Kawuono Nyasaye biro timo. Ni samoro en ohala. Nitie ng'amodong' manena kasani. Ma samoro en ohala. Ma kochako to nyaka gore piny. En odong'. En odong'. Ok onyal dhi ud. Ohande dok nyal dhi mbele. Samoro nitiere ng'ama nena kasani. Adier otong'. Kata ng'ama penjo ohande no koyaw. To kata ng'ama penjo gigo onge otong'. Samoro nitiere ng'ama nena kasani. Adier no yaw duka to duka olwar. Otong'. Adier nitie ng'ama nena kasani. Mana samoro yaw ohala mar M-Pesa. Nolwar. Otong'. Wawuoyo gi jomotong'. Be nitie mondo Nyasaye otimne maber kawuono. Samoro no yaw ohala mar lewni. Ng'ato lal gi pesane. Samoro kata ng'ama penjo onge. Otong'. Samoro no oyaw ohala mar omena kata mar rech. Hey, madhi onge. Rech yo top. Geno rumo odong'. To kong'i osiepene to dhi maber. Wawuoyo jomodong' kawuono mondo Nyasaye otimne maber. Akia ni ng'ama wacho ni pastor ane madong'. Samoro ng'ato nena ka. Gope oluore. Otong' adier gi kowi. Kata ng'ato kawo gire moro to ok chule. Mano odong'. To kawuono Ruoth wacho niya, be nitie ng'amodong' mondo atimne maber. Kawuono Ruoth timo. Nikech abiro lamo kodi Nyasaye. Ng'at mawacho adier ni pastor ane madong'. Ane madong'. To kawuono Ruoth wacho niya, be nitie ng'amodong' mondo atimne maber. Adier nitie ng'ama nena kasani. Mama manena kasani maonge kwe. Jaode nodonje kong'o. Omer mokiare. Mano ng'amodong'.
Samoro en bende adier otemo mondo mi owe kong'o. Osiepene oseweyo to en pod odong'ie. Wawuoye dong' rach. Dong' nyalo kelo wich kuot. Dong' nyalo kelo achaya. Wawuoye gi jomodong'. Mawacho ni pastor, an ema dong' e wach moro mawinjo ka chando pacha. Nitiere mama mayuak sani. Odong' adier. Nitiere jaduong' mayuak sani. Adier dalane odong'. Nyithinde tich ok nyal yudo. Gitong' nikech kong'o. To kawuono be nitie ng'amodong' mondo Nyasaye otimne maber. Adier nitiere ng'amodong' ka manena ka sani. Kong'o mi ok nyal ndike tich permanent. En odong' adong'a casual. Odong'. Be nitie ng'amodong' mondo Nyasaye otimne maber. Kawuono winjo ka Ruoth biro timo. Adier nitiere mama mayuak sani. Mawacho adier ne pastor, an ema dong'. Kong'o dong' gi nyithinda. Ok inyal yudo tich. Adier dalane odong'. Be nitie kawuono mondo Nyasaye otimne maber. Nitiere kijana manena ka sani. Adier odong'. Jachiro dagi ni ok onyal yudo ot. Ok onyal gedo. Adier odong'. Kata opango mondo odhi ogedi. Wachno nyaka kethre. Odong'. Osiepene nigi ute. Kendo nigi ute mag mareba. To en odong' ema lit osiko. Odong'. To kawuono be nitie ng'amodong' mondo Nyasaye otimne maber. Nitiere ng'at manena ka sani. Odong'. Dhano go dala to en odong'. Samoro se jaduong' mochopo higni 50 to odong' pok ogo dala. Jachiro odong' kode. Kawuono Nyasaye timo maber. Nitiere mama manena ka sani. Odong'. Inyuomo mon wetene. Dhok. En odong'. Chuore ok nyal kelo kata diel. Odong'. Adier. Samoro se nyuom nyaka nyiri maluwe chien. To en odong' machayo donje. Wawuoye gi jomodong' mawacho ni pastor adong'. Samoro osiepene osenyuom dhok to en odong'. To Ruoth penjo niya, be nitie ng'amodong' kawuono mondo atimne maber. Wawuoye gi chi liel moro. Adier bodong'. Samoro kane chuore pod ngima. Weche ne beyo to ka chuore notho to odong'. Anyuola koro chako pogo mwandu ne. Adier odong' kende. Onge kwe. Samoro semaye nyaka lo. Odong'. Be nitie ng'amodong'. Nikech abiro lamo gi ng'ato. Mawacho adier ni pastor, an ema dong'. Samoro nitie liel moro. Onge kata ot. Chuore noweye gi ot matin. Kata ng'ama gen ne onge. Odong'. To kawuono Ruoth wacho niya, be nitie ng'amodong' mondo atimne maber. Kawuono nitie Ruoth nitie. Nyako moro chieng' moro ng'isa. Obiro ira. Ong'isa ni pastor, adong' adier an ema dong' e dalawa. Nyimine na nosetedo teto an adong'. Adier adong'. Nawacho ni kawuono Ruoth biro timo ni maber. Nyasaye notimo ne nyako ni maber. Chieng' moro kijana moro be biro. Ong'isa ni pastor, an ema dong' e dalawa. Nyithiwa nigi tich te. Ta an aonge tich. Nang'ise ni nitie Nyasaye moro machiwo tich. Kawuono abiro lamoni. Kijana ni noyudo tich. Nitiere mama moro mabende nobiro ira. Obiro ira ong'isa ni pastor, nawinji kiyalo e radio, nawinji kiyalo e Lolwe TV. To gimoro sechanda higni mathoth. An gi tuo mar asma. Kendo ail el. Adong' adier. Nitiere osiepena moko mabende ne nigi tuo mane chalo gi marane. Unang'isi ni weluongo tuo ni mara. Mano en jachien. Mama ni noyudo chang. Omiyo kawuono adwa nalamie gi ng'ato. Mawacho adier ni pastor, adier an ema nadong'. To kawuono Nyasaye oikore studio ka mondo alamie gi ng'ato. Weyane gimitimo. Kata in e piny Mombasa. Kata in Nairobi. Kata in Kisumo kanyo. Kata in Eldoret, Busia. Kata in Kano. Kata in Ugunja. Kata in Bondo. Kata in Siaya kanyo. Kata in Lego. Kata in Kendu Bay. Kata in Homa Bay. Weyane gimitimo. Nikech adwa lamo gi ng'amodong'. Kamineno intiere no. Gane chonge piny. Kama intiere no. Inyalo mulo TV. Nikech ndiko wacho niya, Nyasachwa badok chiek be itiyo kodino. Alamo gi ng'amodong'. Erokamano Nyasaye. Akawo mama ni akete lweti. Akawo jaduong' ni akete lweti.
Akawo nyakoni akete lweti. Akawo kijana ni akete lweti Nyasaye. Ne jal manodong ni Nyasaye. Idhi ka mondo itimne maber kawuono. Miye gimodwaro Nyasaye. An gi yie kaka ndikoni nowacho ni badi ok chiek be itiyo kodino. Timne maber kawuono. Golne wichkuot, golne achaya, golne nyiero. Alamo ka an gi yie ni setimone e nying Yesu majawan. Erokamano janeno, mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustino Omedo. Aja Kisumu Kogony. Aya buto koroganda skul ajan mowar kendo mopong' gi teko mar MALER. Alemo gi kanisa mar duond waro kod chang e piny Nairobi ka ayudora e gweng' miluongo ni Lakisama e bwo Bishop Barak Odor. Gi askofu wetu Mama Winnie ma ero gi chunya duto mane Archbishop mara Dr. Mama Winnie Owiti. Nyasaye mondo gwedhi kamoro amora ma intie. Nambana mar simo bende piny kanyo. Winyalo kawo mondo mwatudre 0726 843941 0726 843941 namba machielo 0750 383499. Kao kamano to Nyasaye kwe mondo gwedhi kendo umi. God bless you.